na kukabomoka, wakaanguka ndani watu 20. Piny owacho olando chenro mar medo kwan joma osebedo ka yudo kony mar omenda mar Inua Jamii kowuok e ji milion 1.2 nyaka ji milion 2.5 e bwo higni 3 mabiro kaluwore gi singo mane jatend piny William Ruto ochiwo. Chenro ni dhi chakore tarik 1 dwe manyien e kuonde od bura duto ma pacho kae. Chris Owino miyo ler. Kaluwore gi ote mane ochwal ne ute fwambo e okang' mokwongo, piny owacho geno ndiko nyithi kiye, jodongo kaachiel kod jomong'ol maromo 500,000 bang' buch 10 migepe podho chenro makamano tarik 8 dwe mar 8 higani. Chenro mar ndiko ji manyien dhi chakore tarik 1 dwe mar 9 e higani e kuonde chung' od bura duto ma pacho kae, kendo piny owacho geto ndiko ji duto man kod higni 70 kadhi nyime, nyithi kiye, jomong'ol kaachiel kod joma ng'awo. Jatend piny William Ruto e romo mar Inua Jamii mar dwe mar 4 higani ne osingo mar medo kwan joma osebedo ka yudo kony mar omenda e bwo chenro mar Inua Jamii kowuok ji milion 1.2 nyaka ji milion 2.5 e bwo higni 3 mabiro. Ji manyien ma idhi ndiko dhi kawo kar jokanyo machon maromo 190,265 ma nyingegi osegol e rejistra mar chenrono kod piny owacho. E kidieny mokwongo mar nyithi kiye, joma dwaro kony makamano nyaka bed ni wuok e ot man kod nyathi kich kata nyithi kiye. Poni in ng'at modak kod nyathi kich kata nyithindo mochando, nyaka bed ni in ng'at mok nyal tiyo tijene mapile ka pile kaluwore kod rach mar ngimani. Anyuola mageno yudo omenda ni bende nyaka bed ni onge kod ng'ato mayudo kony machielo kowuok e sirikal, kendo nyaka obed ja Kenya. E kidieny machielo mar omenda mar jodongo, ng'ata mageno yudo kony makamano nyaka bed ja Kenya ma ja higni 70 kadhi nyime, kendo nyaka obed kod upande mar Kenya matiyo. E komachielo, chenrono bende dhi siro joman kod ng'ol, kata kamano nyaka obed jal man kod ng'ol marach mamone tiyo tijene mapile ka pile e yo maber. Ng'at ma kamano ni ok oyud kony machielo kowuok e sirikal, ok ochamo omenda mar aheri, kendo nyaka obed ni en ja Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny